Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. En kinde bende dwa watwag kaendi ka wang'iyo mago motenore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ne okawo okang' mar tero pacho jotend migepe. Wantiere kod Kennedy Ondiek ma bende en coordinator mar UDA e gwenge mag iluongo ni South Nyanza. Kendo bedo kwa twak kod erokamano kuom yudo thuolo mar twak koda ka wachako twak. Iparo ni jatend piny Kenya William Ruto no okawo okang' ni nikech en owuon noneno ni bende oloko jotend migepe koso nikech dhir mosebedi kimiye kuom kinde mokalo. Goero kamano aparo ni mokuongo president kata ker mar Kenya okawo thuolo ni endi ni wira nitiere gik ma jo Kenya nyocha osebedo ka kwaye mondo tim. Achiel kuom gi nyocha en paro mar omenda mar higa mar 2024 mane jopiny ochiwo pachgi mowacho ni mondo weruok go madieri nyocha werego to kendo kaluwore gi gik manyocha jopiny neno kuom jowa manie sirikal, jowa manomi thuolo mondo tie sirikal, jomoko ne nyiso ngima mamalo kabisa, jomoko bende ne nyiso samoro gik machala achaya ne jok magitiyo negi, to kendo ne moko ne ok chal gimomiyo luor kit pek ma Kenya ne nitiere go. Koro aparo ni gima duong' ma president otimo en ni kaluwore gi weche bende mambaka ma koro idwago moriwo jowa mopogore opogore mawuok e duond buche mopogore opogore. Iwinjo ka president tieko speech mare kanyo owacho ni odhi keto cabinet manyien kose lalore weche e paro gi jok mopogore opogore, stakeholders mowuok kuonde mopogore opogore. Adieri ne nitie malalamishi ni sirikal nopong' gi ji mawuok e kabila achiel, sirikal nopong' gi ji moko ne ok nigi rieko kata lony kaluwore gi areas magintie. To bende notimo mani mondo mi oyud thuolo mondo dog back kaka uwacho ka mogik Mwai Kibaki noyudo thuolo mondo or dala jotend migepe duto to gi jolupgi mondo bed thuolo o reflect bang' jumbe ariyo nolando cabinet manyien. Kata kamano president ma William Ruto bende dhi kawo thuolo mondo ong'i ni to ei jok mane tiyo negi nitiere jok ma kok cheki to ne timo tijegi makare. Karo bende ni nitie ng'ikruok, nitiere moko manotimo tijegi makare. Kendo kama bede ni I'm confident ni kaka waziri Eliud Owalo aneno kuwacho ka notimo gik moko pogo chiemo adhere. Waziri Eliud Owalo king'iyo ministry mare mar ICT en ministry mane ni malo ka ng'iyo delivery report mare target mare osekalo nyadinwoya. Koro mana achiel kuom ministers man sure ni kata ka ibiro ng'igi to gibiro yudo thuolo mondo giduogi. Ok en kende, nitie jowetegi moko mane gin gi sirikal to bende nitie moko ma bende ne ok ni gi perform marach to samoro kitgi mane rach, behavior margi mane richo, mane samoro ng'ato nyalo ng'ado negi bura kata ka ok odhi ong'iyo gimotimo owuon. Kuom mano aparo ni mae ndio miyowa thuolo kaka jo Kenya mondo wa reflect, wawach ni fine, katiba article 1 wacho ni teko duto ni e lwet jopiny. Koro jopiny nochiwo pachgi, president owinjogi. Ageno ni luongo twak ma wawuoyo gokinyi ka ni twak ma dhi bedo matimo ang'o. Koro dhi bedo mondo mi okony president mondo ng'i Kenya gi wang' mopogore gi kaka nong'iyo. President onyiso ni wang' ni ok odhi bedo business as usual. Jopiny osebedo ka